mwater kuro iwinjo kidhi Kibosi nwang'o ka jaindicha tiyo matek e mil ne achiel no inwang'o kogolo niang', ogolo sukari, to golo power, to golo ethanol, to golo pepper kare kanyo. Omiyo wabe pod wanyalo timo mano with our own organization. County enterprises. But gima very important en ni ng'ato ka ng'ato nyaka dhi e puothe. Nyaka ipuro muogo. Jaluo ka jaluo nyaka dhi e puodho. Ipuro muogo. Kata kiweyo minu dala nyaka ipurne. Ipuro muogo, ipur rabuon, ipur nduma, kuonde mantie thidhia. Nduma bag achiel kende en siling 13,000 Nairobi ka. Te gweng' kucho ng'ato kawo nduma e puothi gi siling 8,000. To fees mwadwaro mar day school en siling 9,000. Meaning ni ki in gi nduma bags 4. Romi chulo ne nyathi fees. Bags 4 mano siling 24,000 minimum. To fees midwaro en 9,000. Mondo walowa nyaka baden ne jo siasa. Dwaher ni mondo jowa omi